chuogi marango chenro machulo jok mane oyudo lal e kinde ng'anyo yango ni nyaka sani gisechulo omenda ne ji maromo milion 680, omenda maromo milion 896. Kamano bende obila ma bende noyudo hinyruok mopogore opogore bende osechak chwal negi chudo ma kama. Otieno Joab nigi ler. Seche ma chudo mag jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo dhi nyime, kendo ng'ur mopogore opogore bende osechwal e doho ewi chudo ma kamano, nimar pok nochopo ne ji duto manochwalo nyingegi. Aput manochiw kod jatend piny ewi rango chenro mag chudogo golo lipot moyiedhi ewi kama chenrogo osechope. Nyaka chopi sani, ywak maromo 680 gin mago mosenon kendo puodhi ni biro yudo chudo ma kamago. Kaka nyakla osechwalo omenda maromo milion 896 kod 100,100, kama omenda no oting'o milion 448 kod 700,000 e tielo mokwongo mar chudono, milion 225 kod 200,000 e tielo mar ariyo, kod milion 247 950 e chudo mar adek. Ewi jogo manobambi, ywak mar ji 9 pod omoko chakre ne orgi. Ji 8 oseyudo chudo mag-gi, ka kwayo mar ng'at achiel pod ni e yo mar yudo chudo mare. Jok mane oyudo lal mar mwandu mag-gi, ywak maromo 600 nosechwal, ji 4 oseyudo chudo mag-gi, ywak maromo 594 pod ni e chenro mar puodhgi ka be giwinjore yudo chudo ma kamago. Aputno bende oyango ni gidhi chwalo chudo ne obila manoyudo hinyruok e kindeni, ka obila 7 noyudo hinyruok maricho, ka ibiro chulgi milion 1 kuom ng'ato ka ng'ato. Obila 37 ne oyudo hinyruok madito, kendo winjo chulgi silings 500,000 kuom ng'ato ka ng'ato, kod 5 manoyudo hinyruok matindo mowinjo chul 50,000 kuom ng'ato ka ng'ato. Magi timore e sama kweth machielo mag joma noyudo hinyruok ne ochwalo ng'ur margi e doho, ka gidwaro mondo chung chenro ni magiwacho ni ne oweyogi hoko. Irito mondo doho ng'ad bura kapo ni chenro ma kamano biro dhi nyime, kata ka ibiro chunge. Otieno Joab, Ramogi TV.